chopo kanyo gada ma koro gini nyalo tungo piny king'iyo weche mag siasa nikech piny iwacho ni sani piny samoro chal ka gima oti ma mbek king'iyo weche matimore gie sani dipo ni judiciary nodhi ahinya modiyo executive kata bad migawo mar doho nodhi ahinya modiyo sirikal mamalo motere gi jatend piny William Ruto ma koro sirikal bende wacho ni uparo ni wan maonge gi kokwa wan be koro wan gi kokwa wadwa ni mondo gwarruok ni diketo piny kama chalo nade weche mag siasa. Ingeni king'iyo gini kaka an ang'eye nikech adwa wuoye siasa ji ariyo gi okil gin gidhi e doho kucha nitie ng'ama defend koni ng'ama defend kocha but kang'iye politically doho ma wantie go sani ma koro nitie gi koome ma wach ni chendo kani no install a government ka onge clarity ne ok ginyito weyo moriere ma sirikal ni obetgo because ne wan gi complain e court ma complain ne dwaro the 7 the 4 ne onge the 3 nitie so kane giloso sirikal ma gilando ni ng'ama dhi tiyo piny en ng'ane kaluwore gi evidence mane gintiere godo ka ok giconsider ji ang'wen mano complain omiyo gibedo gi teko moro ni gin manigi install the government koro ginyalo timo gitimo ang'owa gima gidwaro nikech ka ok utime to nitie power mane watiyogo kata rieko mane watiyogo magi notimore katok na winjo wach moro mane wuok politically weche mag siasa ok inyal dhi gi doho ni jatelo moro nowacho ni ka wasedil gi ji milion 40 ji 7 moko mane bench ka wanyalo deal go easily so nyaka bed ni ji 7 gi nitie kama koro ok giwinjre go e sirikal ni mano nyisgi to kotimore koro gidwa kete practically ni kare koro wasando sirikal ni maka gikelo gicha to wapingo ka gikelo gicha to wago pingo iparo ni kisiasa do ne timo gini maranyali kipare kisiasa ne gidhi time maranyali diso ni intentionally do ne omiyo sirikal moro tich ka ok gitimo gidhi matute weche kaka nogo mbulu mane nitie complaint inyalo paro ni kata nyoro kane nitiere maandamano mang'eny ne nitie joma notho but IBC mano kungo lando sirikal masani no kende IBC nigi ratiro mar lando ng'ama gifil no yomba koding to kwano magigoyo exactly to ne wari joma ne machalo wan ne waringo dhi e doho nikech ne okwayie gi gima ne IBC olando ok nikech ne IBC olando gima rach kata maber IBC committee mar ji 7 ji 4 koni gino rach ji 3 wacho ni gini ber kai to doho mamalo dhi mopuodho gini ma ok wanya dok kendo doho moro amora kendo nyiso nyaka wa accept result moseland gi doho gima temo wacho en niya kane giseketo sirikal ni mutiyo to koro ne gin gi teko e sirikal ni giwacho ni gini wan mane wakete koro ka jogo kaw tich to president koro nyaka ti gi rule of the law gik moko nyaka timre ka gitimo ang'o ka gidwaro to joka feel na pana gini ne waketo ka jogo koro dwa finyowa mane gima demands mag do te mosebedo pending kuom president te mosekadho nje William Ruto pass gi te omiyo gi pesa ondiko ne gi ji otimo everything they wanted but aparo ni ne gintie gi paro mamalo ni gik mang'eny ne dhi timore wapenji Ogada yes wacho ni notimo ne gi everything they wanted gi dho kizungu yeah is it true that's what the judiciary wanted koso mane gima ne piny dwaro mane gima ne doho dwaro koso mane gima ne piny dwaro mondo dongruok obed mayot mondo buche oyal mayot mondo jopiny obed gi yot timo gik moko kokalo bad migawo mar doho wanyisi mano ne gima ne piny ok dwar nikech kane piny dware dikoro yalo buche e doho osebedo mayot to nyaka ne igo timre te yalo buche e doho pok obedo mayot gima temo wacho ni gini is political nitiere group ma feel ni mane sirikandwa mana ka sani nitie jok ma pod claim nyaka kawuono ni sirikal ne marwa to kawuono riembwa nitie jok ma feel ni wadonjo sirikal ni nikech ne ok en marwa to koro serwakwa so gima timore sani for example ne jo broad based government obedo formed nitie joma oserengo ma koro ok dwa broad based to nje gintie Azimio joma nitie UDA ma kawuono onge broad based nikech ne ok gidwar that broad based kiluke ng'iyo gini mos koro gima timore do to gi piny owacho ma marwa ni en politics onge gima rach mosekethore to en politics number 1 mana ka wakili owacho ka gini nyalo delay kata mana yiero ma 2027 because ok nyal yier ka onge doho mamalo be ok nyal yier ka onge IBC pok obedo created up to date wan gi pending constituencies machalo kama nche kata mano siep na mawanda yoaye
kanyo koro onge MP. We have many of them. Wasechako the third year after election. Kuonde ko gin gi ng'ama represent gi, manyiso ni gwenge go gin gi onge ng'ama nyalo dhi ma legislate on their behalf. To doho mamalo biro tamore oketo gimore corridor kanyo. Ni kia ng'awa nyaka bed kanye ni monde ka wakadhi mondo yier ang'owa yier commissioners. So nitiere ywaruok between doho mamalo to gi piny owacho. Nitie gik mang'eny ma doho mamalo ni ogeng'o. To an ka ng'iye politically to nitie issue moro mar jomoko mokadwa luongo nying-gi. Mose feel ni gidwa go sirikal ni piny, to sirikal ni nosegore piny to jomoko no rescue. Koro ging'iyo yo ma gidwa kedo gi sirikal ni ma ok wachope next election ka wantie maber. To jogi wang'egi kendo wang'e kik gitimo. Mano waonge go e ratiro, waonge go otas mar ratiro. E gino